Wacho ni Trevor neno Ramogi TV malong'o ka an Nairobi kaendie. Jatelo Marilyn amor kode kabisa. To ere chenro ma, ma gin godo kuom tudruok kod jo Kenya Power mondo oduok lal mar sitima e water points koso ok giwinjre gi kodgi? Trevor, erokamano. Kenya Power en osiepwa. E county government mar Kisumo watiyo gi national government machiegni kabisa. Kendo watudre kodgi ma water supply wa watiyo gi Kenya Power. Koro wan kodgi gi tudruok makare e yo mar miyowa stima. Ka shida nitiere, wawinjore ga gi Kenya Power Region ma Kisumo mondo okonywa. Okay. Nitiere penjo moro kaendi ni Ramogi TV, ere kaka wanyalo pidho yien manyata Kisumo ma Eric Ogwayo? Koso nitiere kuonde ma koro pidho yien be koro tek? Nitiere kuonde ma pidho yien nyalo bedo matek kaka Manyata nikech chik oyienwa pidho yien e lope mag community to gi lope mag sirikal. To ng'ano man Manyata madwa pidho yien onyalo biro e ofiswa. Nitiere sub county environment office mantiere Manyata kanyo ma onyalo dhiye mondo oyud konyruok kaka yien mane monego pidhi, nikech nitie yiende ma ok pidhe e city, nitie yiende mipidho oko. Aneno ka nitiere machielo kaendi mapani nok owinjo seche miduoko. Wacho ni Ramogi TV en openjo mana dichiel ni what about Nyakach and Kano? Koth biro. What about Nyakach and Kano? Koth biro. Koth biro to waikore ne kodhno. Nitiere drainages ma sani yaw, to bende nitiere the county disaster committee moseikore ne any disaster that may arise kaka koth dhi biro. Okay. Nitiere mane penjo bende wach ni mar Koru Soin Dam ni. Ang'o miyo osebudho kama endi mok gere? Koru Soin Dam osebudho nikech nitiere land compensation. And land compensation itimo gi national government. To ing'e ni Koru Soin oriwowa gi jo Ongelo jogotgi to gi joluowa. Koro sa seche moko riwo ji man gi paro mopogore bedo matek. But nosechak chulo lopego, ma kotiek chulo lopego kata contractor nitiere site as we speak sani. To king'iyo maber, dong chenro mar yawo yawo ma iluongo ni dam gi dho ngere kuonde mopogore opogore kaka Kopuge dam kacha cha bende nitiere moro, dong nyalo konyowa ka koro koth biro? Koso ok en gima nyalo? Kopuge is not a dam. Kopuge is a pan. En a pan. Dam duong' kabisa. Dam ting'o 10,000 meter cubic of water and above. Below that koro waluongo ni pan. Mago titimo kendo watimo gi county. Kendo king'iyo Katuko Deyo malo Jimo kanyo, kacha Jimo dong. Nitiere yawo mane wadhi kanyo ma ginyisowa ni gidwa ni mondo oyaw. Koro yawo no idhi yawe, waketo ne 10 million mondo oyawe. To Kopuge ka? Yawo machielo jo Kopuge nokowachonwa, Trevor. Gin nogi nok giwachonwa. Jomachielo mochako wachonwa mondo wayaw negi yawo, kidhi Arambe, Arambe chiro ka, nitie yawo moro kanyo ma joka tiyogo e loso tree nursery. Gin be ne gikwayonwa, joroje iluongo gi ni roje, joma loso nursery kanyo iluongo ni roje. Gikwayo mondo otim yawono. En bende oketne 10 million mondo ogol chuodho nikech chuodho ng'eny moingo pi e iye kacha. Koro en be idhi chodhe mondo mi oduog maler. Okay. To seche miwacho ni jo Kopuge nokowacho, iwacho gini nang'o? Nikech an awuon to nadhi kuro ma gikwaya ni mondo wayaw yawo no endo. Kopuge ni e ward mane? MCA monego En ni e wache. Ward mane? Not En e MCA. North. North. North Nyakach. North Nyakach ward. North Nyakach MCA ward. monego bed ni kwayo. The ward climate change committee. Mong'iswa en mana apa ni Kopuge no is one of them nikech malo kacha cha nitiere yewni mang'eny manowachi, but koro ne wakonogi ni prioritize. Mane udwa ni mondo wakwong wachak Wakwong go. godo. Koro ma jopiny owacho ni mae muchaknwago, mane mitimo. Ma jopiny ema yiero. Ma jopiny ema yiero. Koro pod wadong' gi list e PCRA list kacha cha. Koro higa ka higa nikech flock wadhi yudo for 5 years. 136 no dhi biro for 5 years. So higa ka higa wabiro dok ir jopiny to wakonogi higa mokalo nuyiero dam machielo ni. Next year watimnu mane. To giyieronwa e list mane gisemiyowa cha. Okay. Ma koro gin onego gini ging'i ang'iya jo climate wane ward kanyo. Ward committee. Ema giwuoyo. Ema godo. giwuoyogo. Sawa. Ka koro watieko chenro marwa mar duol ni endi sani endi in ang'o ma diwach ne jopiny to anyalo yieni mondo inyalo oro ote. Kamera ni eka inyalo moso baba man dala. Jaduong' ng'ama osiepna. Inyalo mose tinyalo nyiso jopiny ma Kisumu ni ang'o mosingo negi ka koro watieko. Maduong' moloyo wakwayo japiny ni rito alwora chakore kod in. Ok ochakre gi sirikal. Chalo kaka odi. Kok iywe odi to dhako moro ok bi yweyo odi. Koro rito alwora chakore kod in. To gimoro amora mitimo ne alwora biro duogoni. Ka ok wapuro pur makare to gimotimore katuko odewo cha biro timorenwa. Kendo en gima lit ni ji dar, to ji dar nikech gigo mane otim chien gi jogo mane nitie chieng'no. Koro watim maber ne alwora mondo alwora bende omiwa berne. Kamano. Erokamano. Mano e kama dang' wawe. Koso idwa oro ote mar mos? Nyaka mos mama. Mos mama. Mos mama kapok walore. Koro amoso mamana ka en Karachuonyo, kogweno riang' gi jo British duto. Trevor an nya British. Erokamano.